Tini kendo nyakoro magwadhi nyime bura mar techo oko jalup jatend piny mane othech Rigathi Gachagua okinde mag piny owacho kod mag Gachagua tinyo otwerore odiochieng' mangima. Okinde mag sirikal dwaro ni doho mondo wit oko chik makumo jalup jatend piny mogwel ngire Kithure Kindiki chamo muma. Kamachielo okinde mag Gachagua nyonore ni Profesa Kithure Kindiki nyalo mana chamo muma bang' doho tieko winjo ng'ur margi ewi gol mar Gachagua e apisi magi negiwacho ni ne otim e tok chik. Kristo Wino nigi ler mathoth. Thuolo machielo, joyal buche adek mag doho mamalo ne obedo joneno mar amene kinde mag piny owacho kod mago mag jalup jatend piny mothich Rigathi Gachagua e kinde bura mar golo Gachagua e apisi odiochieng' manyoro. Okinde mag sirikal e bwo telo mar Attorney General machon Profesa Githu Muigai ne ochwado lewgi mar lombo Justice Eric Ogolla, Anthony Mrima kod Frida Mugambi mondo oket tenge chik makumo jalup jatend piny mowal Profesa Kithure Kindiki chamo muma. E korka korgi, okinde masiro lwedo Gachagua ka Paul Muite, Elisha Ongoya kod John Haminwa ne otemo duto manyalore maneno ni chenro moro amora mar Profesa Kindiki chamo muma odeko. And it would be a disaster. It would be devastating for this court to proceed and lift the conservatory order and bring in Professor Kindiki as Deputy President. Kalowore kodgi, keto tenge chik makumo Kindiki chamo muma dhi rocho ratiro mag Gachagua mar yudo ratiro mare ewi gol mare e apisi magiwacho ne otim e tok chik. So my lord, by lifting this conservatory order, you will be actually limiting the rights of the petitioners to a fair trial by taking away a very material remedy to the remedies that are available to them. Kweth mar sirikal kata kamano ne onyiso doho ni deko chenro mar Kindiki chamo muma nyalo keto piny Kenya e bugo mar chik nikech piny Kenya sani onge kod jalup jatend piny. Kithure Kindiki was unqualified because he had not been a member of UDA political party for 3 months preceding the nomination. He was ineligible for nomination to the elective position of Deputy President under Article 37 on the 18th of October 20, when the vacancy arose. This is not the Attorney General's affidavit, it is the petitioner's affidavit. So that his lawyers may be acting contrary to his express instructions. Constitution allows us not to have a deputy president for at least 60 days, in fact 74 days. So we don't yet have a legal crisis as we speak. We may have a political crisis, but it's not a legal crisis. The absence of an IBC is a political crisis. Okil Kamaloka John Haminwa ne omiyo ji nyiero bang' pimo osiepe kind Ruto kod Gachagua kod mano e kind dhako kod dichuo ka olero ni dhako kod dichuo nyalo dak kata ka ok gimodhre pi. You do not have to be friends to work together. Husband and wife, is there a problem? Yeah. Husband and wife, and I've handled such cases. Husband and wife may be people who do not get on very well at all. They cook separately, food in the house. They sleep in different rooms and so on. But they have made up one decision. They do not want divorce. They want to make sure that the children are brought up in a family. Profesa Githu Muigai ne onyiero weche makamago ka onyiso doho ni chenro mar golo jalup jatend piny e apisi en chenro mar siasa ma ok onego chwal ne doho. It is neither civil nor criminal. It's a process sui generis. That is why the framers of the Constitution do not say that a vice president will be brought to the Supreme Court of Kenya and tried for violations of the Constitution. It is a political process. Kata kamano, Haminwa ne ogolo siem ne doho ni winjo bura mar golo Gachagua e apisi e yo mawethweth nyalo kelo midhiero e pacho kae. Doho dhi golo chung' mare ewi wach makamano odiochieng' makiny kar 8:30 odhiambo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.